gino ma iluwo sani e kaunti ma Mombasa gin magi, weche manyien mabende nitiere kar kanyo mabende iluwo odiochiengni nyalo bedo ni gin magi. Machiegni Joja oko. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. To kawuono ni waluwo mana twak ma dhi nyime kaluwore gi wach chudo mag jotich e kaunti ma Mombasa, nikech yangore ni kwan atamalo mathoth mag omuom madonjo e tend kaunti ikoni dhi ne jotich, ka jopiny bende samoro ng'ur ni ok gine samoro dongruok malong'o mitimo e kaunti. Koro gin bende samoro gipenjore ni to en ang'o ma pesa michulo jotijegi timo ang'o, nikech ikoni ka ging'iyo moko kuom kor gwenge ok gine ka jotijegi tiyo tich mowinjore gi pesa michulogi, to chutho king'iyo tikoni kwan atamalo maduong' mar pesa bende dhi ne jotich. Koro adwa mana wuoye gi moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa, gimiyane pach ni to chudo mikone, pesa mikone chulo mang'eny ni ang'a timore, onego ketie nitie chal ni nitiere mibadhi koso ang'o omiyo inyane pachgi ni to chudo mag osara mag jotich ni ang'o madier wache kaunti ma Mombasa? An kawuoyo, an Paul Odhiambo Bora, an kawuoyo to aneno ka gima nitiere gimoro ma jo kaunti ok dwa timo. Kech mokwongo, kaunti onego chul ji gi digital miluongo ni biometric. Mane manyalo kelo kwan kamili manyalo miyo pesa jo kaunti ok lal. Nikech ka gichulo achula ji rudha, mana ka ng'ama chulo jatije me dala, ok nyal bedo maber. Onego bed ni jogi bedo gi rekod mar biometric. Mokwongo, data no onego bed kata mana jotich ka sign to giketo lwetgi mondo wang'e idadi duto mar kwan mar jotich. Kendo machielo, sama gichudo bende onego bed ni mane kaka ji timo, mondo mi wang'e ni jotich ichulo koso gichulo. Mana pane ka gitimo kama wabiro geng'o lal mar pesa matimore e kaunti, mondo wang'e ni to kaunti ringo maber. Nikech sani ok wane gik matimore to giwacho ni msara mang'eny gichulo jotich, to gik matimo to ok wane kata achiel. Nitie gik mang'eny matimore. Osiptende mag kaunti matindo tindo gimoko yedhe onge, to pesa giwacho ni pesa gichulo jotich to ok wane gigi. Koro mae gima onego bed ni gitimo. Wang'iyo kaunti ma Mombasa kae en achiel kuom kauntis man waneno kinde mane gavana odonjo, waneno ka noketo jotich piny mane okone gidwa chako chenro mar biometric, to nyaka sani waneno ka pok okete tim. En ni ineno ka gima otitime e yor oyiem koso ineno ka gini obagogi koso in pachi en mane kaluwore? Pacha mokwongo nyalo bedo ni seche moko jogi pok giyudo jolony maber manyalo terogi e biometric, jomotimo IT motegno. Nikech gigo kitimogi nyaka bed jo IT motegno. Ka gavana pok ondiko jo IT, to onego bed notimo jo IT mondo jo IT okonye mondo mi oyud kaka onyalo chulo ji biometric. Mano e gima pani gavana pok otimo. Yude jadak machielo machiegni chaka gi nyingi, to inyisa ni wach chudo mag jotich to iwacho ni onego bed ni chudo gi lony ma nyasani, to king'iyo sani thoth gik moko timore ma manual, ma kaunti ma Mombasa en achiel kuom kauntis ma pod chulo jotich e yor manual. In pachi en mane? An kwa nyingi iluongo ni Nikoyo, ajadak ma kaunti ma Mombasa ka. Kaunti ma Mombasa ka indi tich tek e sirikande ni, nikech jotich ng'eny. Pesa mabiro kaunti ka betin, maendeleo midano tim be onge. Nikech maendeleo mang'eny mondo bende timo ka indi ok timre maber kaka dwaro, nikech giywak ni pesa be onge, jotich be ng'eny. Koro an gima kwayo sirikal mar kaunti ni, nikech gimichulo osara be ng'eny. To gimichulo osara gi eki, gi opuodh gi ne be jogi eki, be gin genuine workers adier michulo osara e kaunti ka. Nikech jok moko yudo ni jok moko gin gidhi ni wach ni keto biometric, to biometric ni endi nitie joma dhi to go agoya lwetgi, to ka isegone to giwuok gidhi ba kicho gigol lwetgi kendo. Aito gino machaka kwayo governors kendo. Governors gin joma jo county monyolo e county. Gimomiyo wuotho gi ji mang'eny gi geche madongo dongo mang'eny en ang'o moluoro. Owuotho gi gari achiel gi drepe kod askari momiye gi sirikal. Moko mang'eny mogolo kod ginono mewuotho go gidho go pesa county gi onge tiende mondo gitimo kanwendo. Aito gima chaka kwayo kendo MCAs. Sani ji oluoro kata wuoth. Governor oluoro kata mana wuotho kende nikech wach gonya ni dhi ketho sirikal kendo dhi ketho piny mar Kenya ka. Nikech gonya ni ma loophole ma pesa, nikech jogi onge kama yude pesa. Pesa mabiro county ni nikech magichulo osuru gi e pesa mitiyo go gonya. Ma e gima tiyo go nikech ka governor wuok sani endi ng'ata mesani ka ng'ato jatelo moro kadho kamoro amora en ong'eyo jagoro nyaka miye pesa. Koko miye pesa to koro raj ma idwa keth nyinge man ok onyal tiyo. To kiene pesa mineno gonya ni endi, mane pesa mobiro mar maendeleo mare mondo go bene konye. To en ong'eni koro mano koro ka gavana kogolo, ka jatelo kogolo, koro mano koro jatelo ok ti nikech ok ogonye. To mano pesa mondo go bene tiyo kelo maendeleo e county wa.
Pachi in wuon mondo mi udin rode mag weche mag mibadhi kata pesa ma samoro tiyo ma ok e yo ma ok odhi kare. Iparo ni en ang'o monego tim mar dino rode mag pesa mag mibadhi mikoni samoro ok tiyo e yo makare? Mondo mi din rode gi eki odwaro joma genuine public servants. Genuine public servants. Wayier ng'ato gi chuny ng'ato owuon. Kik wayier ng'ato ne party oyiero kata wayier ng'ato ne ng'ama kama en gi pesa. Wayier ng'ato gi chuny ng'ato mopuodhi manyalo tiyo n'oganda. Nikech kok wayiero ng'at man gi tiyo n'oganda at heart, mano onge gik wanyalo timo. To wayier jok molony e loso gimoro amora manyalo timore e kaunti ka. Nikech kok wayiero ng'ama olony to onge gima onyalo timo. Nikech pesa to ng'eny makadho e yore mopogore opogore. Lakini kok wayiero jok manyalo rito pesa gi to onge mana yiero jok ma tiyo maber gi chuny gi achiel mondo gikel maendeleo mar kaunti gi. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana pach moko kuom jodak e kaunti ni, ka gigolo pachgi e wi kaka giparo ni tend kaunti onego taa yore mage to chutho mar geng'o weche mag mibadhi kata kuo matimore e kaunti. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jo Mombasa obako twak e yo makare. Jo Jaoko, erokamano ahinya. Dhi iluw weche mamoko mabende loso weche manyien odiochieng'ni ma kawuono, weche manyien mag migago kagi kacha ng'ich welo kod mano maruimore odiochieng'ni ma kawuono chieng' tich adek ma imiso dwe. Nyakor mogo jongo duogo ka mondo be watiekane twak an ka kod CPA Evans Ogutu wach mari mogik winjo kanyo pach jodak e kaunti ma Mombasa an ka gi dakika achiel kende mondo mi watieki to